get answers on behalf of Kenyans. Jochiew thieth e kaunti ma Kisumu dwaro ni duok migawo mar thieth e lwet piny owacho mamalo ka bende ginyonore ni nyaka chulgi osara margi dweche ariyo kata mag dweche ariyo magisebedo ka gibandho. Giwacho bende ni kaka jotich mag piny owacho en ting' mar piny owacho mamalo kod mag kaunti neno ni giyudo sachgi maonge leo kata ng'ukruok moro amora, ka bende gilero ni ok gibidok chien e kedo ne ratichgi kaka jotich mag piny owacho. Wadwa wacho ne sirkal maduong' mar Kenya ni ok onego bedi ni joma tiyo ne sirkal, obede county, obede national government, tiyo kasto ok chulgi msara. Wan kaka jotich piny owacho mag kuonde mag thieth, waonge kuonde mwadhiye mwatime side hustles nikech wane tich e seche mang'eny e ngimawa molo jotich moro amora. Kata seche mane ji ng'anyo, ji ne nie udi te, ji nokawo holiday. To jo matiyo osiptal, dakteche, nurses and other health workers ne nie tich ma ok interrupt. Kendo ne wakonyo kata jomohinyore koa e ng'anyogo. Omiyo wan be wadwa ni mondo ng'iwa gi wang' mopogore gi ming'iyogo jotich piny owacho mamoko. Otek wuoye nikech adiera kisetiyo ne ng'ato to nego chuli. County government ma Kisumu mwatiyone to koro chal gi jagowi mabiro bandhi gopa tichake siemo na jagopi. Koro mano to konya nang'o nikech onego beni kabiro to ka jagopi ni ok ochuli tidhi manyo kamachielo tichula to bedo maber tadhi mbele gi tich. Lakini kama koro wantieni otek. Sani ka wapenjo ni ene msachwa to the explanation mawayudo ni national government poko oro pesa to the counties. And one and only this is a very deliberate ploy mar avoid mamiyo national government avoid solve situations mawan go sani. Emo mi wacho ni kaber onego duoki healthcare workers a national government so that the national government is directly